wachako ga chenro ka wawegi wachopo ir japur to dichieng' ma kawuono ni wadwa chake e chiro nikech ini wuon sami ng'iewo chiemo ma bende dhi chamo ikale chiro kata igole puodho ini wuon odichieng' ma kawuono ni antie chiro kuma bende gik ma bende iuso thothne e alwora ma wantiere ni en rabuon adwa ni jogo mosebedo ka timo ohala ni ginyiswa ni gin ang'o ma gin giwegi giseneno to gisetimo ohala mar uso rabuon ni kuom kinde marom nade adwa na ka thuolo ni mar goniero kamano kar rwaki bende e chenro mar jumani madam daher ni nyisa niya to dichieng' ma kawuono ni nyanyisowa nyingi kuma intie ang'o ma in iwuon itimo e chiro kae kawuono an gi nyinga iluonga ni Saloma Koth Otieno ajo ohala mar rabuon maloko Misambika ohala ni asebedo go kaloke kuom higni sani 10 kendo ohandwa mar rabuon ni wadhigo maber kabisa okonyowa kata fees mag nyithindo wachulogo fees mag nyithindo koro okonyowa maber erokamano to nikech aneno kopangi endo ere kaka iusogi to iusogi pesa di sizes be upimo koso enena ka ng'ato osepong'o ndoteno dhi e size kaka wausogi e chichwa ni kaka koro mamulo ni mando 10 liters ma koro mae wauso siling 300 ndo kama ne janyiewo kadwaro mano mar 300 to bende ok en mana 300 no kende wauso nyaka mane ng'ama nigi pesa matin mwakete kari bagni mar siling 100 mate mar 100 mwamiyo janyiewo mobiro gi siling 100 wan nyaka gi mwanyalo pango kata mane gunia ogundwa ni bende ni ka wapange iye ka wakete mopong' marom koda kama wause ka ng'ato dware to siling 4,000 kopong' kama mane kaka wausore e chichwa ni mane kaka maka dwaro gunia ni tamanyi ni tete manya 4,000 to kidwaro mag chiemo gi to koido ndo 300 mag 100 bende wanyalo miyi inyalo dhi galore erokamano mana kamano janeno marwa adwa na kaw thuolo kwaya e chiro kae to pod an gi safar pod arieyo ir japur ma bende iluongo ni Anthony Ogendo odhi nyisa ni osebedo kopuro rabuon kuom kinde marom nade tang'o miyo en owuon oneno ni ber kodonje pith mar rabuon to kata mariewa kata oganda kata gimoro nono yena mondo kaw thuolo mar rwaki e chenro ni kaka pile luonga ni Alori nyaka Bla machiegni chopo dala ka jaduong' Anthony Ogendo odwa rwakowa aito bang'e odhi nyisowa kuma puodho nitie kata en owuon obro terowa kuma puodho nitie ngima ber kabisa an bangima aneno na bialiwi kawuono mondo wabe wapuonj jopiny kata oganda luo kaka ipidho rabuon e gwenge ma Kabondo kamano karibu Adaher ni fulrine jopiny mondo gin be ging'eyi. An Anthony Ogendo. Awudo Ogenda ja Kabondo. Kama wantie ni iluongo ni Kawuono location. Yes. Kamano. Rabuon ni isepidho kuom kinde marom nade? Rabuon asepidhe molo higa 10 nyaka nochak pidhe. Kana duogo dala nokwongo atiyo gi Ministry of Technical kata retata duogo dala. So tich rabuon ema asebedo katimo lalo. Kamano. En ang'o mano mijing'o kata moral mineno ni ber kidonje pith mar rabuon? Rabuon en gi yuto moloyo bando matin. Nikech en ok oti gi mbolea. Rabuon kise iko puodho maber to ipidhe apidha mbolea ok iketi. Kendo ogolo pesa maber. Kamano. To rabuon ma iniwuon ipidho ni kodhi ma iniwuon in godo kata mipidho ni en kodhi mane? Kodhi mapidho ni
en kodhi magolo production ogolo rabuon makwar. To moro be nitie magolo rabuon marachar. To ma endi nigi yuto maber nikech en kata kosekunye to budho ka ok okethre. To moro marachar cha bet kethre kokawo ndalo matin to otop. Koro ma ema ahero ahinya. To rabuon kawo kinde marom nade puodho mondo ikre aeto koka bang'e ikunye ma usi? Rabuon kawo dweche 3 kata 4 to chiek igole agola. Inyalo tero e process kata okenge mar kaka rabuon chakre wachni kaka ipidhe kaka ikolo inyalo tero e process no okang'. Ya process mar pidho rabuon kiseiko lowo maber to igo duonde. Koro go duonde ni inyalo go gi lwedo kata igo gi dhok. To kind duonde gi duonde bedo gimoro ka 75 centimeters. Kato koro kisego duonde kamano to ing'wedo kodhi tichako achaka ipitho apitha. To wach ni kaka japur, ere kaka ng'ato nyalo fwenyo kata ng'ato nyalo ng'eyo ni kodhi ma bende an godo mar rabuon ni en kodhi maber? Ya kodhi maber mar rabuon en kidwa ng'eyo kodhi maber mar rabuon en mangimane ber machalo ma. Ya koro iyiero kodhi mabeyo to kiseyiero kodhi mabeyo maonge rodho kuome kata mana kala moro ma yelo. Koro kiyudo kodhi maber ma green kama ma kodhi maber mar rabuon kamano. Ya. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'i kapok ochako pidho rabuon? Gima nyaka ing'e kapok ichako pidho rabuon, nyaka ing'e ni to koth rabuon mane maber magolo rabuon mang'eny. Kae to gi kodhi mane ma kata koseka to budho ka ok okethore. Ya. Nafas ng'ato nyalo weyo marom nade kata spacing sama ng'ato pidho rabuon? Yat gimoro ka 75 centimeters. To gi sani kaka wach ni alwora ma bende wantiere, yuto mar rabuon chal nade? Rabuon nigi yuto maber kabisa nikech rabuon sak achiel sani sak ma diere ma ok duong' ahinya digi 2,500. E higa wach ni nyalo kunyo rabuon didi? Higa achiel rabuon inyalo kunyo diriyo. Profit mar pith mar rabuon chal nade? Profit ber kabisa nikech kipidhe wang' saa maber to tieko dweche madwarore to en gi yuto nikech dweche 3 tisegole to en gohala maber nikech waonge mbolea moketo. Ya ma rabuon marachar. Ya. Ma marachar moro che marakwar. Macha makwar. Koro to kochopo korka spacing kata nafas ni wacho ni watimo nade? En 75 centimeters. Manyiso ni ka? To gika. Yeah. Achaka biro chunka. My spacing. Ere kaka ng'ato fwenyo ni koro rabuon to oseikore? Ang'o ma ng'ato nya ng'iye puodho? Wach ni kwa biro e puodho machal kama. Afwenyo nade ni rabuon ni oseikore anya kunye? Ya rabuon moseikore tiyudo ka obaro. Iyudo ka duonde go obaro. Koro duonde go obaro kielo tinyalo yudo rabuon. Rabuon tie kuom. Aina mae oseikore? Ma osebaro. Ya. Kama obaro. Kaka ni poko chika ni. Yes. Magi ni pidho kara? Magi endi dweche 2 mokalo. Machiche mosechiek. Dweche 2 dong podi? Podi. Mati. Karavano. Mano wawe. Iponi gima onge dweche 2 podi. Wang'e ane moro manyalo show. Wanya yudo? Onge go yudi. Onge go yudi. Dweche 2 pod tin. Koro mae marachar ma. Mae marachar.
Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo pogruok malich ahinya kit kodhi mar rabuon? Wacho ni iwe rabuon marachar to gi rabuon marakwar. Ang'o malich ahinya ma ng'ato nyalo fwenyo kata nyalo ng'eyo ni mae to achiel kuom pogruok ma bende nyaneno? Ya, rabuon marachar en ite birachar. Rabuon makwar ni ite kwar. Ere kaka unuwe gi ikolo kata in kaka japur? Ere kaka ikolo? Land preparation. Wapuro gi dhok, gi kwe dhok. Yeah. Gi thuolo ma bende wan godo sani janeno marwa, wadwa kawo dakika moko machuok, wadhi e rusa aeto waduogo. Kik idhi moko. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Jumbo, View Travel clients. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, $1,160. Maldives, $1,160. Maldives, 5 days from $2,000. View Travel, dream, explore, discover. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of 2 sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ing'e ni chi arus ok ber kaneno wuon arus kiwiro ne rangi. Biro kelo hayo marach. Mama, ma en tugo mane? Aditi ma en tugo mimanyo godo jaodi nikech nyiri duto mani kae wigi oum. Jus. Karang'o matimore? Chalga gima on gi kibaji. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen. Make Chaguo smarter with Airtel as we continuously expand our network. Enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro
kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesagi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo janeno marwa ka bende pod wantie puodho ka bende wamedo puonjore kaka ng'ato pidho rabuon, ber mage ma rabuon timo e dend dhano. Mr. Ogendo pod nyisowa kata umedo puonjowa gigo ma ng'ato nyalo yudo kochamo rabuon. To ba sama ne wawuoyo kata ka nwago mbaka ne wawuoyo e bank ma bende in iwuon isebedo kitiyo godo. Ang'o kata ber mage ma in iwuon kaka japur iseneno kata iseyudo koluwore gi bank mar Equity? Jo bank Equity osekonyowa kabisa. Gisebedo ka gibiro gimiyowa training to kendo gisebedo ka gimiyowa kony. Gisebedo ka gimiyowa loan mwachako wapuro godo. Koro kwakeyo wakeno kod jo Equity. Koro wachulo pesa bank. Kwadwa timo go tich wachako golo from bank. Wach ni an kawuono abiro ng'iepo kata biro waro rabuon iri tadwa na chuli. Ere kaka onego bed natimo? Nyaka bila ka ng'ato biro kanyo kawo rabuon to adwa no chula through bank joka Equity. Koro namba mamiye men 247 to gi namba mara masimu. Koro chula nikech komiya kaska to wang' gotieno samoja moko nyalo biro maya gotieno. Koro pesa te wachule bank kendo koro wagolo mae bank wadwa tiyo. To korka loan gidhi kodu nade in kaka japur kata customer margi mar Equity? Interest gi chalo nade? Interest gi ok rach ahinya. To thuolo joka Equity timo maber kabisa. Gimiyowa gracing period. Koro en winjruok ni gi jo bank. Kusewinjru ndalo ma giwacho ni chulo ichako chudo no tichudo mokilewo. To ka dipo ni samoro ing'eni weche nyalo bedo motuwere samoro to kiyudo kata agreement ma bende ne in godo gi jogi ok odhi kata ok osingore makare, ere kaka gitimo? Ka ng'ato lewo to nyaka ibed transparent. Inyalo dhi tiwuo kodgi kato koro kichako chudo aidha inyalo chulo double ndalo manilewo. Challenges kata midhiero bende samoro yudoga jalno kata japur. In kaka japur bende nitiere challenges kata pek kata midhiero ma iseneno chakre ni chak pidho rabuon? Challenges nitie. Ka nitie kodhi moko ma kwaketo to ka gike diere ma koro osegina to olokore makwar. Koro flight timore e pur mar rabuon ka. Koro flight no kobiro e puodho to miyo rabuon ok nyal chiek, ok tim maber. To gin ang'o ma in iwuon ing'iyo nikech samoro kaka isewacho flight bende nitiere ka. Ang'o ma in iwuon itimo kata okang' mane ma in iwuon ichano timo kama ka gigi thagi e puodho? Gima watimo mondo flight no be kik obed ahinya, ohero ga kuonde motuo, kuonde maonge fertilizer. Koro waolo owuoyo e puodho mondo wamed manyo e puodho mondo flight kik obedi. To akia ni sama in iwuon itero rabuon e chiro, ang'e ni nitie joma biro to nyiepo e puodho ka. To joma samoro itero negi e chiro, nitiere joma osethagi kata joma kisungu dendo ni cartels kata brokers ma samoro wacho ni oyo kidwa adiera ni us rabuon ni anyamiyi customer. To kapok amiyi customer wadwa ni wawinjre nitie kama kata pesa ma kama ibiro chula. Bende je inago iseromo go mothagi? Jo cartel go gine ma koro ng'eny kendo gichandowa kabisa. Nyalo biro to kawo gi nengo matin, owuondi gi nengo matin to dhi gi rabuon, moro bo dhi gi rabuon to ok ochul. Gisani akia ka bende iseyudo kony koa e county government? Podi pok wayudo kony moro amora. Chiro mar rabuon kata market price mar rabuon sani chal nade? Chiro ber. Chich rabuon ber kabisa.
Iuse nang'o e keji koso ng'ato pimo gi wang' kata kwano rabuon to uso? Rabuon wauso gunia. Koro gunia matin biro gimoro ka 2,500. Rabuon mabor cha, gunia mabor cha biro 5,000. Kind 5,500 kamano. Value addition bende itimo kari kae mar rabuon? Ya, value addition watimo. Rabuon ni wanyalo loso mkati. Rabuon wanyalo loso nyaka tam chocolates watimo ya. Ya, rabuon waloso nyaka mandas. Sama ng'ato chamo rabuon, ber mage mokele dend dhano? Ber gik mwayudo kochamo rabuon en yath. Kichamo rabuon, tuoche machalo diabetes ok maki. Kata ulcers. Rabuon owuon en yath. Wach mogik ne janeno ma bende neno chenro kawuono. Wach mogik ne wapidho rabuon, and especially kuonde ma rabuon nyalo chieke kaka Kabondo ka. Rabuon nigi yuto maber nikech rabuon ok dwar mbolea. Kata rabuon bende dweche 3 tisechako gole to iseyudo pesa ofuko. Ne ng'at ma diher manyi bang' chenro nikech ang'e ni thoth ji bro hero ng'eyo kata puonjore kaka onyalo pidho rabuon. Inyalo konyowa gi namba ni kata ka kuma wanya tudre kodi? Ya, namba na ng'ama didwaro biro kata neno rabuon mwapidho. Namba na en 07 23 76 7242. Ngano 07 23 76 7242. Come on. To nikech kin Kabondo, kinyaya Kabondo kokiyudo rabuon. Magi e gigo ma bende ng'eny ji kata jomodak Kabondo nigode e puodho. Wan gi rabuon marachar, wan gi rabuon makwar. To bende ing'eyo ni in kaka sama idi chamo rabuon konyo gi makisungu dendo ni health digestion. Ne jok ma bende samoro nigi thagruok korka dhi oko, rabuon en achiel kuom chiemo ma bende ber kabisa. Rabuon nigi vitamin A ma bende geng'o tuoche ma bende nyalo thagi in kaka janeno kata in kaka ng'alno ma bende chamo rabuon. Mar adek en niya, ne jogo ma bende nigi tuoche aina mag diabetes, rabuon en chiemo ma kiki iwe mokitiyo godo. In kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@rollmedia.co.ke. Kaka pile, kwasisomo ote wapro pango safar ma wachopi kuma in iwuon intie. Yena mondo akaw thuolo mar goyo ni erokamano in mibedo kodwa chakre nwachak tayo chenro nyaka sanie wachopo gika. Kaka pile, luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masana.